Romana winy. Kopogore gi mano, piny owacho singo mar biro chulo jopur mane oula ne oywero puothegi kod chambgi e puothe. Kinde koth mapek mane obuorore nikech midhiero mar lokruok e futo mar kor lwasi. E kinde thuolo mar dwe mar 4 nyaka dwe mar 6. Okang' makama biro neno ni jopur duto makwan gi hao 10,000 mane chambgi kod jamni mekgi ne pio oywero modok e lum oyudo sir mago omenda kod kothe mondo konygi e chako kendo pith kod pur e tielo manyien. Kende wi mano, giango ni gin kod chenro mar biro keto okenge mowinjore manyalo konyo e kedo kod midhiero mar oula e yo mochwere mondo oganda modak kuonde ma oula ohero ywero. Kinde mag koth mapek osebedo ka goyo mar mondo mi oyud fuong'ruok. You know that we have an insurance policy, a crop insurance policy, which we are pursuing to see how best we can utilize that policy. At the same time, the government has also come up with a program to really compensate those farmers, especially by providing them with seedlings and also restocking their yard when it comes to livestock. So as we talk now, most of the farmers who are affected were immediately supported, and because climate or weather doesn't wait, so we are able to move with speed. But we still have some few cases of some areas whereby they were totally destroyed, especially matters to do with irrigation, and reticulation systems were swept away, especially in Pekera. We have Kenya Sidia who were affected. 2,000 acres of maize seeds were swept away, and they are trying to come up with a way of meeting that challenge, so that we can have enough quality seeds for the next season.